Kaodhi weche mag somo, jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mare mar bero somo mar kwano, science kaachiel kod teknolojia kata STEM courses ma kokadhe aput mochuogi mabiro chiwo lipot kaka chenro makamano biro konyo bero somogo. Kaluwore gi Ruto, bero sombe mag STEM biro konyo jopuonjre yudo lony mopogore opogore mag nyalo tiyogo e kelo dongruok e pacho ka mana kaka e pinje mamoko. Jatend marwa Nyakidi miolera. E twak mare e od bura mamalo, jatend piny William Ruto oyango ni bero sekta mar somo en achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo chopo e rang'iny mamalo mar dongruok. Kuom mano, olero chenro mar bero sombe mag kwano, science kod teknolojia mong'ere ahinya kaka STEM, kowacho ni nitie aput mosechuogo kokadhe bad migepe mag sirkal kendo miyo ting' machiwo lipot e wi okenge minyalo ti godo e bero sombego. We have increased the education budget from 490 billion in 2021 to over 700 billion this year, which has facilitated better infrastructure in our education system, more teachers and trainers, and enhanced funding for our colleges and universities. I have reorganized government departments to establish a dedicated State Department for Science, Research, and Innovation to support the urgent need to scale up STEM courses in our education system, strengthen innovation, promote research, and create a pool of high-level professionals in engineering and science. Kopogore gi mano, Ruto wacho ni nitie kwan jopuonj maromo 24,000 mibiro ndik tich kochopo dwe mar achiel higa mabiro. Gino mabiro kelo kwan jopuonj duto mosendik tich e thuolo mar higni 3 nyaka 10,000 kaluwore ni moko maromo 76,000 osendik higani. We have hired, as you all know, 76,000 teachers with 24,000 more to be brought in by January next year. That will translate to 100,000 teachers in 3 years, an achievement unmatched in the history of our country. Together with the national government CDF, we have delivered 23,000 new classrooms and 1,600 laboratories are under construction, easing congestion and giving CBC the dignified facilities it requires. Wach machielo ma jatend piny William Ruto omiyo peke twak mare en bedo ni madirom jopuonjre 500,000 oseyudo sir e yor somo mar mbalariany kaluwore kod chenro manyien masiro somo mamalo pachoka. We moved quickly to restore education as the great equalizer. Through the student-centered funding model, scholarships and loans now follow need and merit, placing the learner at the center. Nearly 500,000 students have already benefited from this model. Across the country, we are delivering the most extensive housing rollout in Kenya's history. 230,000 affordable homes. And we meet student needs. 178,000 beds have been packaged for universities, TVETs, KMTCs, with 74,000 already under construction, transforming a sector where fewer than 10% once had decent accommodation. Twak makama ma jatend piny timore higa ka higa kaluwore gi chik mar katiba. Nyakidi, Ramogi TV.